wadwa idho mondo wadhi go Singapore. Wanyalo wacho ni achiel kuom gik mwaiko en ndege, so wang'e definitely ni wadwa dhi Singapore gi ndege. But kwa kao buses to waketo kata na matatu mane ndara kagi, to wacho ni matatu gi ema koro wadwa dhi go Singapore. I think it will take us wabukawo ndalo mang'eny mondo wachop kuro. Therefore, king'iyo structures manitiere sani, gi kaka sirikal masani gore gi weche mag karana corruption, issues mag wastage of public resources, okine ka gin gik ma inform gik mawacho nwadwa dhi timo. Nikech gima ong'ere piny ngima en ni ohala and especially empowering jok mani piny. Ng'eni jok mani piny kagi gin ema ging'eny. So therefore, ka inyalo empower jok mani piny kama bende most of them gin ga joma tindo, then jogi ema bro inject pesa ka in ohala business waluongo ni economies of scale. Nitiere kaka inyalo make sure ni imiyo jogi matindo tindo gi pesa, so that as they kaka gimedo tiyo gi pesa ni e uchumi, to pesa ni donjo uchumi. You remember sometimes in 2024, makaeto wabedo gi pricing margin zigi. Nwabede studio ka and we were talking about certain things karana kaka taxation omedi. And our argument was ni kidwa mondo uchumi odongre, ere kaka kendo inyalo chaki medo tax. Ineno? Because kidhi medo tax, imono jogi ng'iepo. Yeah? Ki ikaw salaries magiji to igero go gik moko kaka affordable housing, imiyo ng'ani okobedo gi an economic power to buy. Yeah? Then it means then that gima dong madonje e uchumi bedo ni onge. Ewinjo. Koro therefore, kawa wan as a country wawacho ni wadwa dhi Singapore, kata wadwa mondo wager economy wa mondo mi odongre to the size mar developed worlds, to nitie certain things manyaka watim, and these certain things gi nyaka gin gik ma show direction kuma wadwa dhiye. Ineno? Koro one of the things manyaka watim gi ni nyaka wachak fight corruption. And it is now clear to Kenyan mora mora mung'eni gima hinyo pinywa ka en mibadhi. Mibadhi mane kaontis, mibadhi mane national government. Ineno? Aya, wantie gi gimiluongo ni patronage. A political patronage ka nitie joma gin gi feel ni gin above the law, gin ok ginyal luwo chike. Wasewuoyo kata na issues on procurement reforms. Yeah, procurement reforms manochak kata na during the 90s nyaka koro sani. But ibro yudo ni iye kanyo nitie joma gin podi ginyalo dhi magi manipulate issues mag procurement, mamigi nyaka procurement gi makata ok oluwo chik. Andido ka en gimitimo ne onge. Koro political patronage ni mayudo ka jomoko magin high handedness magi gik manyaka rum. Iwinjo. Koro waduogo gero uchumi, and sani wawacho ni the best way wagero uchumi in through what we call the PPP model. What we call the public-private partnership. To karana mana public-private partnership no ni ng'eno ka arguments manos chakuo karana political class kagi wacho ni ere tiende mondo mi iger Thika Road obede extend iluongo nango the lanes. Yeah, you could use the same money monetigo imed yao more roads. So kingi all these arguments still doka wan gi gimiluongo ni displaced priorities. Ang'o monego bed ni watimo, ang'o ma is so urgent mwanyalo timo mondo mwager uchumi wa. It was a good idea, and I've always said this, by the way, karana studio ka ni